Wasateri nyaka e kaunti ma Siaya Nyakurom Gajwang'. Ndalo manok kende tok ka obila moro manyocha tie tesend obila ma Ndori wito ngimane juma mokalo bang' ka jopiny norodhe e sach apedha mar kedo gi kuong' ma ok opuodhi. MCA ma East Asembo, Gordon Onguro, koro ogolo duonde kaluwore gi apedha mager ma obila osebedo katimo e gweng'no chakre otieno mane gino otimore. Jatelono wacho ni kar odoko ni obila osemako jogo mitudo kod nek ma kamano, Jopiny pod odak kod luoro ka giywak ni apedha ma obila sani timo e alworano medo rocho arita mar kwe. Okwa jatend arita ma Siaya mondo omi okel winjruok e kind jopiny kod obila. Waketuru gweng' mondo koro obed kod kwe, mondo jowa odog oti tijegi kaka nyocha gitiyo, nikech mano e gima gidakgo. Ka wamedo goyo jowa to jowa to joma nyo osemaki to osemaki, to koro wagoyo joma bende onge makosa to ok ber ahinya. Ok anyal ling' to ogandana sani kiwuotho kata kibiro e chichniwagi godhiambo, kidhi Kamito karomo saa 12 ji osedar e chiro. Kibiro Nyilima karomo saa 12 ji osedar e chiro. Kidhi Oyude saa 12 ji osedar e chiro. Kidhi Ndarokago saa 12 ji osedar e chiro. Kidhi Ndori saa 1 Ndori odong' chalo gunda. To ma e kama ngima jowa nitie. Sanda kwa polis ni kata ka koro gitimo investigation to ngima mag jowa giwe mondo obed gi kwe, mondo jowa otim ohala, gitim nonro. Kapod nitie jok mane oyudre kethni mapod ni oko, to giluw aluwa yo makare mabiro miyo gimakgi, to giwe tim mar timre mar dhi harass ji kata buogo ji e chirni.